Oimore Nyang Ramogi en tich ariyo saa 1:30 osekalo. Ing'eyo ni sama kama onego bedni ka George Batitieko tasechoko sike kendo asebiwogi e duol ka makao wuoyo mamede iro koro dhingore mana mos ka wagomba kaka oganda. Nyinga Charles Odhiambo machiegni e chenro machielo mar Duol e Ramogi TV ka. Kinde duto kata kinde mathoth oja kao ni jomatindo midendo ni rowere kata jo youth gi dhongere gin jogo ma ithoro tiyogo gi josiasa e nyayo tulo e timo time mag anjao. E higni machiegni mosekalo waseneno ka moko kuom jo youth kata jomatindo gi riyore kendo kao lemo mag telo e ong'ala manyime. Kata odoko ni moko osetimo maber kendo ji osemor, nitie moko ma pod orem kendo miyo ji bedo gi seyo mathoth ahinya ne jomatindo. Kwan atamalo 70 mar jo Kenya sani gin jo youth, tiende ni piny makiny ni e lwetgi. Biro chalo nade? En morna Odhiambo makawuono Nyakwara Ramogi mar bedo e studio ka gi jal ma pod nie kidieny no, jal ma jomosewinjo nyinge ni kode gi paro mopogore, jomosetiyo kode machiegni ni kode gi neno mopogore. Ok adwa wacho, adwa ni mondo wachnu kende Seth Ochieng Kanga. Oimore kendo machiegni mheshimiwa. Oimore ahinya Charles. Mokwongo ji ong'eyo ni in MCA ma Market Minimani Ward Kisumu. Ji mathoth makoro oseneni to wacho ni macha donga Adui Nyang. Seth Ochieng Kanga en ng'a? Seth Ochieng Kanga en nyinga mung'ere mani kipande. To Adui Nyang to en nickname kata nying mipako go ng'ato. Ma ji paka go nochak paka kama ni skul. Kendo siasa bije tiye kode. Adui en wasigu. Enemy crocodile. Enemy crocodile. Yeah. Ang'o mipaki ni wasigu? You know, kane watindo kawane primary school kata secondary school Kisumu kucho. Ne nitie vijende moko mane these gangs mabete base. Koro they used to intimidate ji. Kwa wuke school, wan nyithindo madhi school to gi intimidate. Then one time na wacho ni bwana jogi osechando wa moromo. Koro wa mobilized nyithi school. By then nasomo Kisumu Day High School. Koro wa mobilized Kisumu Day nyithindo mondo wa stop go intimidation. Base gini neni kanye? Bases go nenti mopogore e town kanyo. E ndara kuonde mwadhi go ot, Kachok, around kuonde po Manyata, kuonde mopogore. Moko ndalo moko nomonja kalo leni tie Lumumba ka ago mpira. Kakiani kanyo be nentie base moro. Nentie bases mang'eny ndalo no. Nyithindo manosewe school koro gitemo intimidate joma dhi school kata gibuogo. But no awuok ni koro wadwa chungo gino mogik. Koro nwaluongo ni magi Adui magwa. Koro ji nochako name na ni Adui. Because we never fight kata wagore ne ratiro maro mondo wadhi school. To hie Seth Ochieng Kanga jakanye osomo kanye? Ana turwa ten Kano. Mama joni wala nitie. Wuonwa ne en councillor. Gini ni Remo? In the former municipal council. But minwa to ne japuonj, the primary school teacher. Kora some primary schools mantie town kanyo go almost te. Nikech minwa neneno kan nyathi ma ung'ere gi ji mang'eny. Koro nodwa kama monitor. Koro kana omiye transfer to dhi kodi skul elwete kamoro amora mondo monitor. Mane momiyo nang'era skunde ma Manyata, Nyalenda, e chuny town kapod an primary school. Koro mano be apani nokonya siasa. My mother was a teacher, luongi Mrs. Benta Kanga. En japuonj mong'ere Kisumu kanyo kabisa. So kae kama kori ae kidhi Kisumu Day? Kata dhi Kisumu Day. Kisumu Day kanyo basome from Form 1 to Form 4. Then wuonwa ng'eni ne nigi nyithindo mang'eny kabisa. Koro samoro dhi college ne isa challenge. Koro an ne wuonwa wadonjo wang'ere gi josiasa. By the time ndalo no nitie mayor moro kanyo no Ile. Lawrence Oile. So I was nabedo employed in the municipal council at a very young age. Matiyo kaka meter reader for almost 11 years. Then I resigned. Now where adonje matatu sector bus park. Kech msara vinetin to naneno ka kanyo kanyal geora. Mabedo bus park kanyo. Wabedo gi josiasa.
Adoma Wuno Wuor, terowa ir Dr. Buru, then Dr. Buru terowa ir jakom party leader Raila Amolo Odinga kowacho ni mage nyithindo motegno wadwaro ni mondo gibede party ka nikech nitie generation moro mane party kanyo mane koro ne ikgi dhi kama noting'o Devo Kwach kama oting'o Audi Ogada geri then jakom recommended me mondo abed chairman vice chairman mar Shem Onyango Kwega the late e ODM then hawi marach Shem notho koro ne jo party elevate ama koro an chairman mar ODM Kisumu Central Shem Kwega ya ne an vice chairman mar koro jo ODM no elevate man chairman mar ODM Kisumu Central nyaka sani at the same time siasa bina si chung MCA na chung mokwongo in the year 2013 gosiep na moro kanyo nitie ni Edwin Philip Anayo na en siasa mateka ahinya kecha nayo ne tegno siasa en gi youth behind him the business community an bine ne youth ne ntie kaira baspa kanyo kecha ne na kaka jatende gi sebede baspa kanyo watimo matatu business and route mane wa manage through our circle iluni Kisimigori route we employed almost 120 people ma opogore gi amta amano pogore amta ni gero mugo ko one main bus park kasha por wan ga saku kanyo ma is still existing up to date magaro office ntie kanyo ero makede kanyo vijana tiyo kanyo gikonyore saku bende gikano pesa to mheshimiwa iwacho gimoro ka chien kacha iwacho ni yiero ma higa 13 ne otek twete kindi gi Edwin Philip Anayo osiepni Mangita Gideli kwano ni ne en gi youth to en gi jo business to in be ne en gi youth ang'o momiyo jo siasa thoro keto youth tokgi ing'eyo ni Charles youth gin gi teko mang'eny ma they can move ginyalo wuotho koni gi kocha amiyo jo siasa kadwa tiyo gi jo youth e weche mag security e weche mag mobilization they can move ginyalo wuotho ka gichoko ji ka giwacho wach kendo sende moko siasa kadwaro weche mag security kech arita kwe nyaka bede siasa motegno samoro sirikal ok nyal timo arita kwe motegno kech iwacho na arita kwe chakore ji ni wuon koro samoro jo siasa thoro tiyo gi joma vijana kata joma rawerni ka gitimogo weche siasa e migepe mopogore to kwe ni jomage manyalo roche kwe ang'o momiyo Seth Kanga wuotho gi yudhe mondo ketne security kodhi e rally ing'eyo ni Charles kidwa timo siasa to nitie migepe mang'eny masami dwa loso rally nyaka ibedgo mokwongo nitie kata gero tent jodongo ok nyal gero tent mine ok nyal gero tent tweyo sound ting'o kombe koro samoro kata mana kaka ipango rally kata kaka ipango wuoth kaka ji bet joma nyiso gi kuonde monego gibede watemo thoro tiyo gi youth ok an kende yani in kora tiyo kodi kaka ja siasa e piny mangima koro samoro siasa ing'eni kawo yore mopogore kaluwore gi ja siasa manitie kata ja siasa ma timo siasa no giparone gidwarone jomoko nigi paro maricho madwaro no en jowetegi joma gichungo jomoko dwaro ni kata ka jachungo moya ogine ochungo kata gilaro go kom obiro e rally to konego donji kata onego gone koko mondo neni en ma ji ohere ong'alane ni malo man to samoro ok anene ber nikech ing'eyo ni kata de timang'o to gikone kura jopinye madhi e debe wabiro chopo kanyo to ahero kami kelo no nikech gima temo wuoyo ahinya ja siasa ma go siasa marach cha otiyo mana gi joma tindo ke jodongo to ok nyal dhi rogo ne ji jodongo to ok nyal dhi geng'o jodongo ka keto bang'a ok nyal geng'i ni koro kidonji e pap donge otiyo magi yudhe kae kama na kelo ang'o momiyo yudhe emitiyo go e yo maber kata yo marach does it mean ni yudhe onge gima chielo ma ginyalo timo ok ginyal bedo kaka in e Charles gini wani duol to nitie dholuo moro mawacho niya ni jodongo gin rieko lweny to rawere gin teko lweny koro chon kane ji go siasa ne ji go siasa e yo machon koro jomoko ne tiyo gi teko lweny no
ni youth ema nigi teko manyalo keto ng'ato e telo. To e piny makoro wantie, makoro wan ni demokrasia, ma ineno kaka social media bende osedhi mamalo, ma kendo social media power mare kata teko mare ok inyalo wacho ni utie siasa. En utie siasa mamalo kendo ata malo moro kanyo. Koro wacho ni vijana samoro kaka jasiasa mochung' ema nyalo tiyo kodgi marach. Tana kwayo ni wan kaka Kisumu Central nyo watema ahinya kwa wuoyo kendo kwa lando kwe, kwa bedo kaachiel gi jo sirikal mochung' ne rita kwe, mwa bedo together nyaka gi jo mochung' te kwa lando kwe, manyo watemo timo kwe, manyo onge koko, nikech nyo wuoyo gi vijana, wabedo kodgi, wabedo nyaka gi gimiluongo ni talk shows. Mana watemo moro Kisumu kanyo ni Noyo Walida. Mama Grace Onyango, jo piny biro, jo telo bet kaka koro wabet ni joma dwaro kom. To giwuoyo gi jopiny, to jopiny penjo gi penjo e gimi chung'ne kata dwaro mari kata lek mari kaka jasiasa. Yana ni mbaka ya migeno. Wagwayo mbaka, kendo josiasa, jopiny neno ni to jotelo madwa represent gi kata madwa chung'ne gi weche machando gi. Gin joma nade? Gin joma ero lweny, gin joma ero koko, gin joma ero nyiewo ji, kata gin joma weche mawuok e dhog, bende gin weche manyalo riwo ji, koso gin weche manyalo pogo ji. Ndalo moro kendo kanya ero kamikelo no ahinya, en gima nyaka wawuoye. Nyi neno kano otim diero nominations e Kenya mangima, to kidhi Migori tiyudo ka ji 12 maki gi lweny, kidhi Kisumu tiyudo ni kijana moro nyo maki gi pala, kidhi Homa Bay tiyudo ni ji 5 ogo, kidhi Siaya to no maki jomoko, to kuonde mamoko gi kata doko ni pogruok nitie, no kwa winjo koko mora wabiro donje. Kaduoki chien matin mana Kisumu ka, ma siasa liche kindi gi Philip Edwin Anayo gi jo siasa mamoko mane laro kombe mamoko. Wach moro sieko Kisumu ni American squad gi China squad ne nango. Apenji nikech idongo Kisumu ne ine stage kamori ng'eri gi youth ne nango. Aparo ni esa asaya ma ji dhi e siasa ok en gimo chakore sani. Groups iwacho ni biro ga kendo jo arita kwe mochung' ne arita kwe golo ga nying gi kochung' ne gi jatend migawo mar arita kwe, kata samoro kaka sani wan gi Dr. Fred Matiang'i. Gigolo ga nying ji. Ndalo no gol nying groups mane wacho ni jo siasa tiyogo. Achiel kuom gi ne en American Marine, achiel kuom gi niluongo ni China squad, according to kaka sirikal ne wacho. Mana wuon ne gitemo associate ine jatend American Marine. But ne wadhi mwabede gi jo sirikal piny kaachiel gi joma ne giluongo ni jo China squad. Nikech kano osebedo kamano nyaka wabed gi jo security. Wadhi e mbele gi, mano oluongo ka ndalo no niluongo ni KDC, matini niluongo ni Deputy County Commissioner. Mwabedo kanyo, mwawuoyo e weche mag gik mane wacho. Nikech ing'eni jo media kata jo fwambo koseketo gimoro modhi mbele, to kija siasa maber mung'e no chung' ne ratiro mare, tidhi e mbele sirikal, tidhi e mbele jo media, tipuodhori iwacho giming'eyo. Omiyo ne nitie rivalry, kendo ndalo nung'eni ne nitie Uhuru ne koka ne dwaro president, Uhuru makoro jatend piny masani, jatend Raila Odinga ne dwaro president. Koro no wach ni wan ja America Marine ni wan jo Raila. Jo China squad jogo ni jogo. Giko ne gina weche mag ohala bende ne ji ware town kanyo ka ji manyo opportunities manitie e weche mag ohala mag SACCOs. Ng'eni wazigi ne jatend migawo machon Michuki noketo gimo ni SACCO mar matatu ni saya mudwa bedo organized e weche mag matatu nyakubede SACCO. Koro ji noloso SACCO nobedo mang'eny. Koro regulations kata kaka pango tich ne samoro bedo matek. Emomiyo ne miyo nikech ne en gimo biro manyien mane ji kia. Koro yudhe ne scramble giloso SACCO kaka gitigi SACCO gionge. Tagiko ne sirikal nobed kodgi piny mane ji oyalo ma ji owinjore. Ma wach par American Marine gi China squad nodhi morum. Kendo sani ok owinjre. Sani ji tiye Kisumu kanyo. To pod waneno, mheshimiwa, pod waneno ka jo siasa kao yudhe tero kuonde itiyo mara lwenyo wuok. Ni neno gima notimore Busia, kata doko ni machato nok siasa, to ni kori kao yudhe kori dwa wuotho gi joma gog gidongo koluori. Ma en gima ma yudhe nyalo dago nyaka kinde mane?
Charles ng'eni Kisumu en city marwa ma joluo kata marwa ma Western Kenya kiriwo gi counties maluorawa machalo Vihiga gi Kakamega. Omiyo Kisumu en kama ji bire pile ka ji biro dwaro mopogore opogore. To bende mano ema samoro nyalo wacho ni unemployment nitie. Koro thoro ndalo siasa kama onge tich. Youths gibedo ni organize themselves into self-help groups magitimo security. Ng'ato nyalo luongogi for weddings, for funerals, gigo mang'eny. Koro samoro ka giloso gine kamano to giloso self-help group machalo kaka giolore pesa kata sako. Koro kochopo sando siasa kama, jo siasa dwaro security. Nikech samoro nyalo do kichung' kata mana kisikucho. To yudhe ma in go kisikuru kiyie kodgi nikech samoro gotieno kionge to gidhi ir opponent ni. Koro ema samoro jo siasa thoro tiyo gi youths magifeel ni neutral ma ok nyal donjo kata ok nyal nyiew. Koro biro ma neutral ma kisea gidok kodgi Kisumu to gin gidong' ang'o? Gidong' Kisumu. Koro mano en gima osebedo higni te. To wan matemo matek kaka jo siasa kata kaka jo mosebedo vijana mosetimo gigi. Ne wakwayo ni vijana kata ka jo siasa dwaro gi mondo gitim security kata rito gi. To gima girito maber en ni giket kwe. Nikech samoro ginyalo dhi e pinje moko mana kaka iwacho wach manotimore Busia. Macho kine ka nen mna liel. Nen liel. Gin bende ng'ato kawogi, mama moro kawogi kok ging'eyo gima dhi timore kuno. Koro gin be ka gidhi to gidhi e piny moro ma ji wache dhok moro. Koro samoro gin ne githatha kaka joma onge gimoro kata onge wach moro momako gi kanyo. To nikech ne gidwa dhi kowo nyargi be manotedo kono. Koro emomiyo samoro maundu kama notimore to mako jowa. Mago gik matimore e piny. Wach bedo gi kweth machiwo arita security ok en gima nyien e piny mangima. Wang'e ni nitie jok miluongo ni private security, nitie kata jok mabedo hired mercenaries. Gin jok motiegi malong'o mabedo kodgi kata jo America kawo gi tero gi Middle East. To be un gi paro nikech ng'ato kaka in, aparo ni in ranyisi maber moloyo mar lokruok manyalo bedo e ngima ja youth. Nikech ing'eyo orwaki nyaka e gigi, oluonge nyaka nyingi. To sani I am sure kech asewuoyo gi ji to giwacho ni Adui Nyang no jomokia ema wacho no janjore. Iyalo e assembly, ikalo chike e assembly, itelo ne jo market Milimani ward, sani nyogi chak gimi thuolo. Tiende ni in an example of lokruok manyalo beto e ngima youth. Be un gi paro moro mar lango kata bero chenro mar self-help mar yudhe mar chiwo security ni? Ulos kata mana training moro ma koro ng'ato ng'eya ni adhi kawo security ma trained mong'e gimonego tim. Nikech moko kuom gi beyo kabisa. Anyalo wuoyo e ward na kaka Charles. Ward man market Milimani ward ng'eni e kama gik miluongo ni social amenities, halls gi county ogere mang'eny ma youth time practice kata orako gi dholuo. To ward na kanyo wasetemo. Kendo king'iyo Kisumu kanyo self-help group gi nitie moselosi molokore nyaka security company magitimo security in a professional way ma ng'ato nyalo hire gi kata Royal Media Services nyalo hire gi to gibiro ka to girito ka and their leaders can discipline them. Kata nyalo ndiko ne gi barua ka Royal Media Services o complain ni askari manyochu kelo nwa kata ng'ama ukelo ka ok ti kalore gi chike muketo kata chike mwaketo ka. Omiyo wan kod gi nitie nyaka jomo osedhi pinje machalo Qatar, machalo Dubai, machalo Saudi Arabia, koa mana Kisumu ka mang'eny. Ok anyal mana wacho nyingi gi to Kisumu kanyo ji ong'egi mang'eny. Kendo nitie jogo moseloso security companies mamanyo kata tije e pinje maoko. Ma Kisumu kanyo wang'eyo mang'eny mosedhi oko kendo moko gin osiepega. Kendo kata kanyo chaka chung kaka MCA. Moko wegi emogona posters, moko wegi emomiya pesa kachungo nikech achalo kaka example maber mowuok e life mar vijana kwatiyo gi jo siasa makoro wan bende wanyalo chung e mbele ji. So kijende ma jo siasa tiyogo gi nyalo bedo dhano. Ginyalo bedo dhano. Ma ok bed nywand mana gi lweny seche te. Ing'eyo ni Charles, gimoro ka gimoro ma ji timo
kata mana university kama ji some nitie nyithindo maricho nitie nyithindo maber to kinyalo wacho ni nyithindo university nyithindo richo te kata mana kamoro amora kata any organization nitie jomoko mabiro kotiyo kamoro tindiko ne mana barua noae nikech komedo dhi kanyo to biro ketho ji koro weche mag vijana gi nitie joma beyo Kisumo kanyo mang'eny kata mosedhi mochung' mobedo kata MPs Kisumo kanyo nitie mobedo MCS nitie jowa kanyo mosebedo nyaka CECs county governments kata county governments mag alworawa nitie jogo mosedhi mosomo nikech ing'eyo ni somo ni bende kaka imedo dhi e kaka ifwenyo ni onego imedri gi somo nitie somo siko somo siko nitie bende modok e gine e tiegruok mamalo mamoko somo kaka iyudo ni kaka imedo dongo to iyudo ni kokisomo e piny ka to ok inyal nyak kata ok inyal gerori omiyo wan wawacha ni ji ok inyal bedo joma beyo te joma richo bende nyaka bed e ji to joma richo go iwuoyogo dhano winjo wach gi ite mak mana ni lokruok tegemea ng'ato koro wadonjie siasa matin koro kaka in jasiasa ing'e ni chon kacha ne mana kaka iwacho ndalo Lawrence Akili Oile gidi Nyasaye oket chunye kama ler ji nong'e ni kadwa yudo kom to nyaka tiga ng'enge to tinde nyocha ni wacho gimoro ni jopiny nyalo yiero kit jatelo ma gidwaro gitimo nang'o ing'eyo ni e piny masani Charles piny osedhi matut kendo jopiny neno ng'ato ka ng'ato iwacho ni the world obedo a global village ma kaka wawuoyo kani kata ng'ama ni Amerika nyalo neno through YouTube ok ni nyalo nenowa emomiyo awacho ni e sama koro wachopeni nikech ng'e ni wuodwa ma en jatendwa Raila Amolo Odinga en wuoyi ma koro wasetiego maonge jaluo moro minyachak tiegi mabedi kaka en e generation wa mantie gi Kiswahili obedo gi chachni go omiyo jomoko koro dhi e court iluongo ni internal dispute resolution mechanisms ka gidhi mondo giyud ratiro margi mano ni e chik mar Kenya ka ng'ato dhi e court ok nege ng'ato nyalo challenge win mari koro gik manyo panel gugolo samoro nyoko moro supporters mag jomoko ng'eyo ni siasa ka jomoko kete chunygi kendo jomoko kete pachgi koro ka samoro gino kodhi maber jomoko loke thogi jomoko loke thogi kuo koro gino kana ok odhi maber to jomoko koro keto supporters gi kata supporters gi giketo supporters nyalo chiwa kendgi mana kaka koro ani studio kan tiyo ka supporters chaka go gin joherani gin gi samoro paro ni ng'atgi manyogi hero ok oyudo ratiro mare omae koro gigo koko to wan wakwaya kaka jo ODM wakawach nikech ayombo ng'e ni party ka ng'ato ka ng'ato achiel ema nyalo tiyo e samoro wakwaya jo ODM ni chama ni en marwa wabeduru gi kwe wach ni the National Election Board bro make decision kuondego nikech sami donje party sami dwa chung nitie gimiluongo ni ji sign ni code of conduct samoro ji sign ga gino ka ji ringo to ng'ato som code of conduct gik mondik kanyo kata samu dhi e delegates conference ji kalo ni wadhi bedo gi direct nomination code of conduct mar ODM no ka isaine mitere ne wakili mari miluongo ni commissioner of oath mogo stamp kisome mos code of conduct no onge gima the National Election Board timo maonge code of conduct omiyo Charles samoro ji ringo garinga ka sign code of conduct to tira ka okosomo enodwa chung to kata kamago osetimore mana kama iwacho sembe ipimo gi nyamin waneno kotimore kata mana kuonde moko yiero no kotimore maber nomination mar chama waneno UDA Nandi Hills waneno kata mana gwenge ma central nitiere jok manomi ticket jok mamoko ng'ur to gima waneno Kisumo kawuono gima nyo waneno nyoro duoko wa higni mag rwako taele ndara iwang'o taele ndara in ng'ama ne nitie in ng'ama okedo ne ratiro mar oganda ang'o minyalo wache ok en gima ber Charles nikech ung'eyo ni demokrasia makoro winjo berne ni en gima wa mabor kochakore gi Jaramogi kata devolution makoro wabedo ni koro inyalo luongo ni MCS inyalo luongo ni Honorable Seth Ochieng kaka
jatendwa Raila Amolo Odinga nokedo ne matek ma ji ochwere remo. Omiyo an akwayo oganda luo ni samoro ich wang' nyalo ketho gik mang'eny. Ting'e ni kama ich osewang'e to wuoyo mamuol ema kweyo mirima. Nikech ka jomoko igi owang' to in bende kendo idhi kanyo to kendo kuri wuoyo negi mana marach, mano koro kilosi. Reconciliation dwaro wuoyo mamuol gi kwe. Omiyo wan wakwayo johera mag ODM gimuolo ni chama mar ODM en marwa. Jatendwa en achiel, en Raila Amolo Odinga. And nitie gima ne ka jowang' wacho ni first loyalty is to the party leader. Ni mondo ibed ja ODM ma jaratiro, loyalty mokwongo itero ne ng'a? Ne the party leader. Koka the party biro, koka the people manoyieri. Emiyo samoro ka gimoro timore, ahero ga wacho gimoro Kisumu kucho ni consultation. Ni kineno ka gimoro timore e chama wani, ti consult, ipenjo. Ito gimoro timore no, ere kaka wanyalo kija chama mung'e kaka chama ringo. Nikech ing'eni gini en movement. ODM en movement. Kama nyiwe nyoro, kichie gokinyi. Okay, kama enti. Kama niwe. To, iwacho wach moro kanyo ma ji osebedo ka pinja mokalo. Iwacho loyalty to the party. To gi loyalty to jopiny moyieri monegi tinegi. Kaka Seth Ochieng Kanga, in loyalty ni manye itiyo MCA ni kanye? Ing'eni Charles, party nigi gima ni manifesto. Ka in MCA, ting'iyo the party manifesto. Nito chama madonje ni, ayie gi wechene, gi timbege, gi chikege, gi kaka gidwaro. Emo mi sign gima ni code of conduct. Bemo mi sign bedo member. Chama ni, ka chama ni you believe in social democracy, I believe in social democracy. Kori dhi nyiso jo chama ni anto chama madhi machung'ne mar ODM. Nyiso jo ma gik ma ochung'ne ideals mag chama no. Kor kidhi jopiny, koro ka jopiny oyiego, to koro gigi te itimo according to ideals mag chama no. Mane gima otamo waluwo. Ke jopiny samoro ng'iyo jopiny, to ok ing'e ni chama ni ochung'ne ang'o. For example, ka Kisumu kacha ne nitie manifesto mane Professor Peter Nyang nyong'o birogo, mouso ne jo ODM, ma jo ODM omiye ticket ni koro dhi ti Kisumu according to manifesto mar chama ni, gi ideals, gi principles mag chama ni. Koro governance gimoro amora motimo ma affect japiny, otimo according to manifesto mano obedo go gi jopiny, ma jopiny be oyie nang'o manifesto ni no ber, koro wayie. To ing'eni gimi wacho no Mheshimiwa Seth Ochieng Kanga, Adui Nyang nyingi mong'ere, miyo seche moko ji bedo gi to e chunygi. Nikech ng'ato biro penjo ni to kara Charles Odhiambo manyo wayiero nikech wadwaro pi maler, wadwaro ndara mabeyo, wadwaro security, wadwaro skunde mabeyo, wadwaro thieth e osiptal. Makoro gigi ok timre to chama olinga ni. Tiende ni ang'o matimore? Mane manifesto mar chama kosana? Ing'eyo ni Charles koseyieri to kiseng'iyo manifesto mar chama. Koro Charles e governor. Koro idhi Charles manifesto ni wacho ni wan ga affordable housing, kata wacho ni wadwaro pi maler. Ere kaka inyalo keto pesa e migawo mar pi mondo migo jopiny pi? Ere kaka inyalo keto pesa kaka market milimani ma ji time ohala mondo migo mine kata revolving fund kata grant moro manyalo konyo gi weche mag siasa? Koro idhi ti wuoyo gi governor. Koro sama osetimo budget cha, to unu timo appropriation, koro cheko ndo pesa ma governor ni uketo ni, wanyalo wuoyo kode mondo mede kuso mano kaka MCS koro. Kaka MCS. Kori wuoyo gi governor according to dwak jopiny kaluwore gi manifesto mare moketo. Nikech ing'eni ok inyal ka Charles osebiro mokelo manifesto ne ma jo Kisumu oseyiego ni koro Charles wayie no governor wa gi manifesto mare modhi loso gimiluongo ni CIDP according to manifesto mare. Annual development plan wuok e CIDP kanyo. Annual estimate kata makadirio kata budget koro wuoke ADP kanyo. Koro in kaka MCA ing'e ni ndara ni rach, kae dwaro pi, osiptande cha onge yath. Ma Kenya kama lich kabisa, en gima tek ma koko luwe to kendo ng'ato nyalo dhi kata koro ni public participation. Gimoro amora ma jatelo timo nyaka oter ne jopiny e public participation. Kata mana budget kiloso
jopiny ema bede public participation kaka Kisumu market Milimani Ward wabet ka social center jopiny biro Mama iluongo ni Mama Grace Onyango social center to giwacho ni departments gi wan gi department of roads and public works wan gi health wan gi education early childhood development wan gi trade and enterprise development kamano uneno na ngumu ni gutimnu ka kusewacho gik monego timnu e departments kite titere executive kocha ka jo executive oseloso to gikele assembly ti table kata majority leader table then assembly be chak titimu public participation ni jopiny giwacho ni gik ma governor oketo nwagi ema dinowere mondo timnu to gimoro timore Charles ma pod en a challenge ne an baba bro dwaro ni sirikal mambele nikech one leaders en a responsibility marwa mondo wawuogi jowa mondo dhi public participation jopiny mondo gidhi public participation to dongin mi wacho ni tiyo gi yudhe nitiere seche moko ma minister mar finance e county biro gi yudhe mabuogo deye gi mine gi jodongo makoro giluoro ginyal kata biro ing'eyo ni county government is an institution masavo jopiny mokaneni ber ni minister kata ana wuon ng'ama jopiny oyiero nonego bed ni kadhi public participation tadhi gi yudhe tansansarebo jopiny jatelo maber bire mbele jopiny to jopiny penje penjo to kendo kokechi odwoko penjogo kachiel e kaka watimoga kendo wa encourage ji kata market Milimani Ward kapane waseketo demokrasia ong'ala mamalo market Milimani Ward ok en kaka ji nene chon wabet together to kendo wapenjore to jopiny penjo to magi wabiro mana encourage ji mondo jopiny oyud ratiro margi ka gidhi public participation Charles okene ka sani jasiasa kuluongo ji sa election kama to ji biro kabisa kendo gibiro maber kendo gipenjo jasiasa kendo jasiasa wacho negi to gipenje giwacho ni gik ma gifil ni otimo sani ok giwacho ga mani wasewinjo wadwa riedo mana kaka an nyocha chungni jopiny nyocha siemo wang'a kabisa ka gidhawona nitie gik manyicha gineno ni ok atimo maber tanbe kaka jatelo yudhe gi noko buogogi ok ne buogogi nikech sama giwacho nano gikonya sama ng'ato wacho ni gik mitimo maber ukonyi mondo ka koro ng'ama wiye tiyo to ng'ama riek koro idhi tilos kuondego omiyo ka koro sa biro dhi mbele ma koro seyier leaders onego bed ni public participation kaka nyocha gibiro ka ji go siasa cha gibi mondo giwach ni financial year mokwongo ni nyocha wawacho ni tim ma koro ma wane mar ariyo ok itimo ok wanyal dhi ma kapok itimo ma awinji to kok wadhi public participation awacho ne jokanyanam te kawuono mana jo Kisumu county kende nikech challenges gi Charles okwako oganda luo emantie Homabay emantie Siaya to counties wagi bede Charles ibiro ni counties wo makaluogi ji odak adaka ma joma ni Kisumu gi gin ema gin Migori joma ni Migori joma ni Siaya ema ni Kisumu omiyo sida momako kaka counties gi te en e alwora mar to Kisumu ede kuota margi omiyo kok wanyal riwore kaka counties gi te to kwabi konyo aneno ka sama yo wangwa adwa ni mondo koro iwuog oganda luo jomatindo the youth ing'e kumiae kaka youth ing'e kaka josiasa otiyo kodu chien kacha ineno kaka josiasa tiyo gi moko kuom jo youth sani en ang'o minyalo ng'iso ja youth ma jaluo makoro neni sani makamoro en geno ne onge nikech onge tich awacho ne youths makaluo te kata man Nairobi kama wantie ni jatendwa Raila Amolo Odinga notemo matek mokelonwa devolution mag koro wadhi sirikal mar adek ne nitie mokwongo ne nitie mar ariyo an akwayo youths te ni mondo wuogi kik ti kodgi mana giyier jotelo magiparo kata magineno kata moseketo kido mar tiyo maber mondo ka sirikal oselosi to gibi kendo nitie gik miwacho mang'eny ni youth access to government procurement yagpo kata women gine kata nitie nyaka joma ong'ol giwuogi nikech ko giwuok magigo koko magiwacho wach ne sirikal mantie e kaluo ma MCS bende manitie nikech MCS gi wanyaka gi youth seigi kata koko yier to youths bedo ga nominated mondo represent youth nikech mano ni e chik affirmative action onge kama inyalo yale ma youth gi women onge miyo giwuogi giket gigi to magi nyalo mana gitimore
ka gi advocate kata gigo koko e yo mawinjore e yo manika ng'eni kiwacho go koko to ging'e ni wadagi wakweri giwacho gigo koko marach giwacho mondo duondgi owinjore through radio, through TV, through bedo gi a public participation mondo gigo magidwaro nikech public participation is enshrined in the constitution en gima nie constitution to kendo king'iyo the county governments bende tiyo gi national government maber. County government bende nyalo lobby through governors nitie intergovernmental forums ma county government bede gi national government kanye ma ministries mantie national government ng'iyo kaka inyalo kony youth so mana kwa makore kendo kware makore gi sirikande mantie gi jotelo to wuoyo e duol kaka koro wabete duol kani to giwacho nwa kaka josiasa nikech yiri josiasa chalo kaka koro yiri MC ok inyal bedo ni in gi gik moko te jopiny nyaka puonji kata in radio kani ukinge station kani ukinge gik moko te nyaka puonj mana kaka koro wapuonjore kani kantie rieko maber tinyalo kawo kuoma midhigo kama chielo next time kendo ichako yudo ng'ama chielo to wadhi adhiya kama koro wan go kwa youths gi ni mondo giwuogi gibi e sirikandni mwageno ni jatendwa Raila Amolo Odinga dhi kosedhi to percentage mane wacho ni 35% madhi wuok e shared revenue cha dibire counties ka nikech ng'ini counties gi bende nitie gimno ni minimal funding ywak pesa mimiyo gi samoro ok ben maber tin tiyudo ka gik momigi kata nigi tim ng'eny ma samoro pesa dhi mane msara king'iyo ka Kisumu kanyo man gi problem mar wage bill e weche mag health to magi wanyalo bedo mana kwa bedo makore gi sirikal mi akwayo youth ni kik ti kodgi to giwuogi gi teko gi mondo giyiergo jotelo ma ginyalo yiero. An amor nikech market milimani wuon nyoche wachung' dhano 11 kendo kara kanyo manyicho man gi jomo dak gi ng'ol ji 3 mantie mine 2 gi ng'ama nyaka achiel gi youths bende ne wan go to nwa campaign maber kina duogo nero kamane gi campaign maonge akwede ga yani kata ting'o youths tena ni ayanyo kochuno nyaka bedie siasa ayanyo kochuno nyaka bedie. Mheshimiwa Seth Ochieng Kanga iwacho wach maduong' iwacho ni puonjen gi mosiko ok mana ng'ama osebedo kamore manyalo paro ni nigi rieko duto te mano wach maduong' moloyo an kawuono gima puonjora en ni sama wach tek to iyalo mana gi bura mamuol sama mirima nitie iyalo gi bura mamuol ok koko sao mayo wawang' wadango kwa dhi nyime mokalo kanya koro Mgajwang' kineno yien machunga to pong' gi kuthe kendo ka ok iriek to nyalo chuoyi machunyi aye akia ni bisega fwenyo ni pot machunga te kech kata mana machunga yomo pote kech nyaka ikwong ipoke michopie iye koki winj mitne ji mathoth manyo ng'eyo Seth Ochieng Kanga kaka Adui Nyang' nyo wacho ni ng'ata jakoko jang'enge taparo ni kawuono ni koro ineno lwasi mopogore ka onge gimi puonjorie to chak imany kama chielo mondo iyudie puonj kech puonjruok osiko duolo gik aneno ka mach tho biro chuno ni mondo awuog adhi amot kendo amanyo siki achaka manyo wuoyo mondo wadhing'e juma manyien chieng' tich ariyo mana e Ramogi TV ka ilowendo na Seth Ochieng Kanga ero kamano mathoth ahinya kete mana ka nikech tap ki koro osedonjo.